Bati. Ji adek owito ngimagi e monj mane otimore Marsabit. Kata obedo ni monj ma kamago pod timore, jatend migawo mar arita kwe ngire Kithure Kindiki osingone piny owacho biro tieko timbe njore mamiyo jopiny oselalo jamni magi kod ngimagi ahinya to alwora mar Hoho mar Okak. Ka oloso e nyim komiti mar Senate, Kithure oyango ni bunde maromo 43 oseyudi apedha madhi nyime gwenge makono. Kata kamano olero ni ok en tich mayot kedo kod jonjore kaluwore ni moko kuomgi oikore kendo kikore gi jodak e kinde ma apedha dhi nyime. Jatend migawono bende oyango ni piny owacho osegeng'o monj makoch e kinde mathoth kendo gibiro medo timo apedha kaluwore kendo e kuonde ma arita osebedo korochore. Owacho ni ok nyaka jaod bura puodhi okenge makamago eka mondo wacho ni jood bura nyaka puodho okenge makare mabiro neno ni othir timbe monj madhi nyime ahinya gwenge mag Hoho mar Okak. Today at around 2 o'clock, bandits from Gabra community attacked Rendile Fora, Orinde village. Fora means village outside Isafora. It means people are not in that village but outside the village. Were attacked at Korole area of Kargi sublocation in Kargi location and took away about 1,000 goats and killed a man. I must caution the communities where we are approving NPRs to exercise civilian oversight in consultations and in collaboration with security forces so that those guns are not misused. The William Ruto administration will end banditry in Kenya.